Generally Kenya kaka ng'iye ng'eni berne kata rachne luwore gi komi ichung'e kata komi dwa chung'e kata koma ng'ato dwa chung'e but kaluwore gi kaka Kenya en gi kuma nyowa ae Kenya sani dhi maber nikech kanyo adwa ng'iye from sama ne wabedo gi transition mane President William Ruto kawo telo kiweyo regime mane wantie nyo wakawe ka bech mogo ni malo, nyo wakawe ka bech mafuta ni malo, nyo wakawe ka kata dola exchange rate jo matimo ohala mag importation exchange rate mar dola ne ni malo kabisa. No segik nyaka siling 166 kawuono mawuoye dola moseduogo nyaka siling 131. In fact kawuono odhiambo dollar was trading at 131 shillings. Kidhie sukari bei nosedok piny ma kg manosedhi 256 kawuono osedok piny. Nitie gik mang'eny mosedok piny. En mana ni problem ma wan godo e Kenya ni kata ka bech mafuta medo dok piny, and my concern ma yudo from many people a village ni bech mafuta dok piny to jo transport odagi duoko bech transport piny. Bech gik moko dola gi osedok piny to jok ma uso e kor gwenge to pod odagi duoko gik moko piny. Emomiyo jowa pod nyalo feel pek mar ngima e kor gwenge to niwira jowa nigi ujanja. In fact jo Kenya gina jo kuoge from everywhere. Gimomiyo awacho kamano nikech ja Kenya like sani nye ng'ato gona simu ni jaduka moro osechoro bech mukati ma kawuono bech mukati osedhi malo kabisa duka moro karwa kacha. To wang'eyo ni finance bill madhi choro bech mukati malo pok kata kochako ti. Wadhi donje bana. Koro jowa kowinjo mago tiende ni chal mar Kenya kaka wantie kawuono Kenya wan gi pek mar ohula mane ywerowa wagoero kamano ni koth beto dok piny. Nitie pek mopogore opogore manie personal level kata manie public level ma ok wanyal tamore but ahinya ni sirikal temo keto chenro ko makare mondo ineno ni wadhi maber. Kianda neno ni sirikal temo timo mondo piny odhi maber kata ka pok odhi maber ahinya but compared to kaka nyocha ochake kata kaka nyocha wachako debate kodi kabiro ka gi kawuono things are different. Okay, Frank ni nene nango Anko kora kaka president ma bunge la mwananchi